Erokamano Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago kama okuongo wamiyi mago ma wamiyo pek. Ji abiriyo owito ngimagi Namanga e kinde manyuola jogo mabende nyowito ngimagi e masira mar apaya ma Mamboleo ochopo e kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga. Nurses of Kisii County are joining nurses of the country for major all mothers of strikes, and it started today. Nurses e county ma Kisii mantiere bwo riwruok mar Kenya National Union of Nurses ochako ng'anyo. Okwan ni wa promote other crops to wawe oduma. Oduma en gima ging'eyo kendo gipuro ga pile pile, but koro for to get income. Jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo tim pur mar ohala ka gipidho kothe mantiere kod chiro maber. Nyakwaramogi gi thuolo mar orote machuok e laini mar ote machuok no 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji abiriyo owito ngimagi kaluwore gi masira mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gwenge ma Korompoi machiegni gi Kitengela e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Namanga. Masira mar apayano nojuko nyamburko mating'o jowuoth gi lori manotuomore rigiri. Jodak manenegi ich wang' bang' masirano ero noloro apayano ka gidwaro mondo okang' mapiyo mondo okaw mar gayo masiche mosebedo ka medore e alworano. Hii barabara tuko na shida mara mingi sana. Last month tulikuwa na accident hapo kwa daraja. The same thing wakatuambia watatuwekea bumps na stage. Sikiza kwanza. Mpaka saa hii bamba tujowekewa. Watatuwekea bamba takataka zingine hapa kwa barabara na hizo vita tutaki. Unaona? So tunataka leo atutuki kwa hii barabara mpaka tuwekee hizo bumps. Wango kiriboti maneno uwaulize wale watu wa kupaka rangi kwa barabara hawa. Wanapaka rangi mpaka lini na wanataka watu wakufe namba gani ndio watuwekee bumps? Sababu watu wamekufa ni wengi sana. Watu wanashindia kusema tuwekewe bumps, lakini hakuna mtu anasikia hiyo. Watu hawa kuchorachora hizi malaini wanashinda kwa hii barabara kila siku. Badala waweke bumps wanachora malaini. Ni nini inatusaidia? Roere maromo gana 100 mawuok e wards ma boma ma Nairobi oyudo omenda maromo gana 50 mar jiwo ohelni mekgi. Maeri en ler mochiw kod jatend piny William Ruto e seche manobago romo ma jiwo rowere matimo ohala e pacho ka e kar jot mare ma Nairobi. Ruto wacho ni sirikal kotudore kod bengi ma piny mangima kata World Bank ogolo omenda bilion 5 ma jiwo ohala ne rowere ma pacho ka. Bende otiyo gi thuolo no mar kwedo jogo mabuogogi gi bedo e sirikal e tam achiel kowacho ni sani giketo maino e chenro mag dongruok. Tumekubaliana na bank ya World Bank ya kwamba kila ward tutatoa vijana na biashara zao, vijana 70 kutoka kila ward, na hawa vijana 70 kila ward, kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake, na sio ward hapa Nairobi peke yake, ward zote za taifa la Kenya. Kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 100,000 watakaopata 50,000 kila mmoja wao, yaani bilioni 5 tutapatia kwa vijana wa kawaida waweze kufanya biashara zao tukiungana na World Bank. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. Jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo tim pur mar ohala ka gipidho kothe mantiere kod chiro maber kaka soya, sunflower kaachiel gi mamoko e kinde ma bende gipidho kothe mag chiemo kaka bando.
Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Piny owacho kata riwruok mar Cereal Growers Association kaachiel kod World Food Program dhi nyime kod puonjo jopur matinde e kaunti ma Migori e yore makare mag medo nweng'o margi kaachiel kod yudo chiro malong'o. E kinde puonjno manobag gigo mag Ndiwa e sub-kaunti ma Nyatike, jopur matindo nodo puonj ma otenore kod kothe manyalo miyo giyud nweng'o makare kaka soya kaachiel kod moko to ahinya e gwengego ma bende ok yud koth mang'eny kaka Nyatike. En puonj madhi konya, adhi puro kendo adhi puro soya kendo adhi puro sunflower. Gima afwenyo kawuono ni tich oserumo Nairobi. Akwayo joma manyo tich Nairobi oduogo pur mondo pesa oseduoge masinani. Janet Omolo, riwruogno mar Cereal Growers Association, ma ne otelo puonjni, ne onego gombo margi en ni jopur koro donjo pur mar ohala ka bende gikono jopur mondo koro pidh kothe bende kontie kod chiro maber ma oting'o mano mar soya kaachiel kod sunflower. Ok wan ni wa promote other crops to waweyo oduma. Oduma en gima ging'eyo kendo gipuroga pile pile. But koro to get income mar biashara. So oduma bende wajiwo nikech watimo nigi trainings empowerment mondo gibed gi yuto mamalo to gi some extra income. But emphasis watimo kuom other value chains, other crops. Ka opogore kod puonjo jopur, kothe bende koro ginyalo puro mondo koro migi nweng'o makare. Piny owacho kata riwruogno mar Cereal Growers Association kaachiel kod World Food Program bende koro konyo jopur e yudo chiro mag kothe ma gipuro ma oting'o soya kaachiel kod sunflower. Wuono ne jang'iewo nitiere market nobiro kae mane ng'iewo soya to ng'iewo soya kae awantiere nyaka gi puonjruok on qualities standards ma japur nego bedi ng'iyo kokelo soya ne. Japur nyalo ga ywagre ni yawa an soya na nobedo rejected to mano ok wadwar. Koro wadwaro ni gibende giwinjo koa kuom jang'iepo owuon. Moko kuom jopur mosewako kothe moko kaka mano mar soya e gwenge mag Nyatike wach ni gisudo nweng'o maber ka ipimo kod kothe mamoko kaka mano mar oduma ma gisebedo ka gipidho kuom higni mathoth. Koro last year ne ging'iewnwa soya tan mang'eny. Kata sani nyogi cha giduogo ng'iewnwa soya. Nause about half ton. Ka compare oduma gi soya, ayudo ka soya no ema yuto ne ber nikech en cereal ma kipidho tiyudo nengo ne ni malo. Koro miyo ka pidhe tang'e ni adhi yudo pesa ma kama endi. Ka opogore kod tiego jopur e yore makare mar pur, piny owacho ka otende kod Cereal Growers Association kaachiel kod World Food Program bende dhi nyime mar golo jopur e pur mar ndawa kendo miyogi kothe mamoko. Gi project miluongo ni Tobacco Free Farms. Tobacco Free Farms en ni watemo ng'iso jopur wagolo jopur mondo we puro ndawa to wamiyo gi alternatives, wamiyo gi gik machielo ma ginyalo timo. So achiel kuom gik ma wa promote kaka Farm to Market Alliance en soya beans. Moko kuom jopur moseweyo pur mar ndawa wacho nyugo mar ndawa ni piny mokalo ka ipimo kod kothe kaka mano mar soya. Bende nyaka sani ko jiwo jopur mondo koro pur e kaunti ma Migori. Agisani na rotate ma duoge soya ka we ndawa. Nyaka chak puro soya semiya change kendo se konya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nurses mawuok e kaunti ma Kisii manie bwo riwruok mar NAN kata Kenya National Union of Nurses odhi e ng'anyo ka giseyo sirikand kaunti no kuom rem chopo e ogirimiti mane gikete kogno ka gilose boma ma Kisii kotelnegi kod jotendgi. Jotend NAN go wacho ni gibiro bede ng'anyo nyaka dwachgi chopi. Moko kuom dwaro ma gin godo en ni mondo keti e tim omenda mabalang' mag ng'iewo uniforms magi mag tich kaachiel kod rango makare lai magi mag tich. One thing we want to tell you, we have ever solidarity forever. Our nurses who have gone for loans are not being paid, union dues are not being paid, and then other relevant financial institutions are not being paid their dues. But on the other side, the government of Kisii deducted their money. Now we are back
backlog of 3 months along the line, and there is no clear explanation to why the county government is not remitting these status reductions. We want again to tell the public to ensure that services to the public facilities is no more from today. Hivyo tunataka kuambia serikali ya kwamba walikataa kukuja kwa mesa tusungumze mara 3. The conciliator aliwaandikia mara ya kwanza wakuja, ya pili, ya 3 hawakukuja. Sasa tunataka kuambia ya kwamba sisi tuko nyumbani na wao wakiwa wamekataa kukuja, wao ndio wamegoma. Na ni aibu sana wakati wanaandikiwa wakuje hawakuji mpaka nurses wanaamua kwenda nyumbani. Kwa hivyo it is their failure to come on the table to negotiate. Kwan ma jogo manyaka sani osewito ngimagi kaluwore gi masira mar apaya mane otimore odhiambo manyoro e alwora ma Coptic mayudore apaya ma Kisumu kochomo Kakamega ochopo ji 26 bang' achiel kuom jogo manyo ngimane ni e kind Nakuru gi Sumbi wito ngimane okinyi ma kawuono. Masirano manobiro bang' bas ma sikund secondary ma Naki manoting'o anyuola achiel ma ji 54 nowuok e liend Migogo e kachwod bura ma Kisumu West kendo nobayo yo ka nodok Nyakach. Anyuola no mawuok e kadak ma Nyakach lero kuyo gi lit matamre gi nono makoro masirano omiyogi gino magikoni oweyogi kod fuok gi buok maduong' e ngimagi. Jotelo mopogore manochopo e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga kotelnegi kod jagoro mongirore Ouma Oluga omedo chwalo kuyo margi. Kopogore gi kanyo onyiswa ni warit mpangilio mar osiptal koko yienwa mar nenogi. To tek kodwa ma ahinya nikech ka familia achiel mowuok nodhi ywago Migogo ma en ot achiel koro dhano osetho 20. Kata jomo odong' mangimago kaneno ka gin maber. Sirikal okonywa. Wawito baba nowuok ni dhi e wuoth kane wa expect no dhi duogo. Hawi marach babu dong' e mochare. Koro wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye, en gi wach matek momakowa asa family. Wakwayo well wishers joma Nyasaye odonje chunygi omiwa support mondo wang'i kaka wanyalo loso chenro mar iko jowagi. Sida mokela ka en Ugunja. Nayudo simo gimoro saa achiel ni nyako wadgi mosiepne nokwaye ni tera wuoth. Koro kawinjo simo tawinjo notho to nyarano chuore nosenindo. En gi nyithindo 3 moweyo matindo, achiel ja sekondari. Koro mani kuyo mokela ka jowetena. Aene mano wageno kuome moko konyowa. Nyakwaramogi gi lipot mar kuyono e mwaka ugo yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Kik idhi mabor, waduogo pod wan gi mathoth. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo. Ajanindo down kuonde gin ke jomoko biro kato kwalo na gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To kura kunyo lo nikech mano kamina no waluono. Kanyo osebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud sigana ni kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik waloso makunyogi iso ni samani e piny. My most important master is God. Chieng' Jumapil, sachiel kod sadek otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, obila makedo gi ng'anyo odino wang' apaya mochomo dala jaod bura ma Naivasha Jane Kihara mantie gwenge ma Maraigosho. Maeri en kaka yor dino ne josiasa mae gwengego kik lim jaod burano. Ma timore mana ndalo moko to kane omak jaod burano e dala ne apisas mawachore ni gin mago kwach kich kani tude kod ketho mar rocho kwe pachoka ahinya te kinde ng'anyo mag Sabasaba. Kihara nochwale do ma Milimani obore Nairobi kama bang'e noweye kod rambud mar siling'50,000. Kaka kamano Kihara nowacho ni mae en achiel kuom yore ma piny owacho tiyo godo e kwedo jogo masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. I should speak to the OCPD, who I have been trying to call this morning when I was told there is police outside my gate. And when I asked the OCS, he tells me that the information he has is that I have an illegal meeting in my house. This is my private property. I can host whoever I need. I had some guests, yes, who were coming. And they were coming to show solidarity in what has been happening to me. They have accused me. They have put me in police. And my voters and my friends said they want to come. Askari ni wengi sana kweli na hatujui wanakuja kufanya nini. Katika hili boma la mheshimiwa ana ruhusa ya kuhost kila mtu mwenye anataka na wakati wowote. Ni kama kulipia mahali. Hatuendagi polisi kuomba ruhusa ya kulipia kwenda kulipia mahali. Hata leo kuna gatherings nyingi sana. Sijui kama askari watakuwa huko kote. So tunataka kujua sababu ni gani na hatutauziwa uoga. Hiyo kwanza tuseme. Anyuola mar Julius Okinda e gweng' ma Imbo e kach ng'od bura ma Bondo manyo ratiro mar wuodi Vitalis Okinda mano ito ngimane tesendo bila ma Bondo dwe mar achiel 2022 kendo pok giyudo ler e wi nek ma kamano nyaka sani. Kaka Steve Biko leronwa, anyuola no ywak ni duol marango tijo bila IPOA nosemiyogi lipot matudo bila ariyo gi nek makamano kendo bang'e to burano nodwok piny kendo ibiro chak winje kendo tarik 18 dweni gino magiwacho ni pod medo hinyo chunygi.
Tarik 10 dwe mar achiel higa 2022 en odiechieng' ma wi anyuola mar Julius Okinda mayudre gweng' ma Imbo ok nyal wilgo ni mar chieng'no emane giyudo lipot ni wuodgi Vitalis Okinda manoriko bilodino ne tesendo bila mabondo nowito ngimane kanyo. Bang' timo bero ne ringre Vitalis noyangore ni noyudo hinyruok e tok wiye, gino manokelo thone. Kane chopo chieng' tich ariyo gokinyi to wadgi maduong' ogochona ni be asewinjo kopenja ni basewinjo ni Vitalis notho e police cells. Tachako mana ywak ni to polise go onego na nyathi nang'o. Adier kanadhi nayudo the late Vitalis e mochari Bondo ka en gi torture marks. Vitalis Tanga nen ng'ama no osuffer sana during the torture, according to postmortem manogol. Wito wuodgi mane pod en jaigni 29 yo makoch kamano nomiyo gichako wuoth mar manyo ratiro mar yango gimane nyalo miyo wuodgi wit ngimane kanyo. Bura mar manyo ratich wuodgi ne omaki gi duol marango tij obila IPOA. Anyuola wacho ni ne giyudo lipot mawuok kuom IPOA mane tudo obila 2 gi nek makamano, kendo ne gin kod geno ni obila ne biro makogi kendo kawnegi ondamo mar chik. Kata kamano, bang' kinde manok kende, IPOA nonyisogi kendo ni burano ibiro chak winji tarik 18 dwe ni ka koro giywago lokruok mane obetie. Bang'e ne koro jo IPOA duokonwa report ka ginyisowa ni polise 2 nobedo recommended gi mada, to kaling' matin mwarito ni mondo makigi to kendo ichaki duokowa ni koro keso olokre inquest. Koro wawuoro ni ang'o manotimre momiyo koro kes oloki manyaka sani koro kes dhi chakre tarik 18 ka 19 dweni. Chenro mar manyo ratichgi oseduono mwandugi ni mar kinde ka kinde gidang' ni apisi mag IPOA mar manyo ler e wi tho wuodgi. Kata kamano giler ni wuodgi ok ginyal pimo gi mwandu ka gisingo ni chunygi ok bi jok mar dhi nyime gi burano. Watiyo gi pesa mang'eny dhi ka IPOA, ofisi ya IPOA to ok wayud kore. Koro wakwayo mondo omiwa justice manyapiny. Watiyo gi pesa mang'eny. Kwayo margi ne piny owacho en yudo ratichgi mar yango gima ne okelo tho mar Vitalis e tesendo obila. Kwayo marwa ne the DPP office en ni gimiwa adier e wi nek nyathiwani mondo mi wayud kaka wabedo gi kwe, nikech waonge kwe. Chakre nyathiwa ni tho, waonge kwe dala ka. Wayuak sate. Bura mar yalo tho mar Vitalis Okinda e tesendo obila ochan ni biro winji tarik 18 kod 19 dwe mar 8 higani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Tuke mag pinje Afrika mag CHAN madhi nyime pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania oketo Kenya rang'iny mamalo ka jatugo ma pacho ka bende nyiso kitugo margi. Jatugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo ma gondene 2 oseketo Harambee Stars e thuolo mokwongo nyiso ni jotugo matugo e leagues ma pacho ka nie rang'iny mamalo, mana kaka jafwambo marwa James Opondo leronwa. Kata odoko ni ne onyuole e kuonde dak ma yutogi ni piny. Odhiambo ma en diegni 23 kendo tugo ne klab mar Gor Mahia keto Kenya kama ikuodhe pinje mamoko e kidienje mag tuke mag CHAN. E kinde ma Uganda nochopo kar rombgi e alap ma Kasarani mar neno tugo e kind tim mar Harambee Stars gi Angola, jokenya mamoko ne neno opirano e wang' jowi. E gweng' mar Ambula e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya, Barack Otieno gi Evelyn Otieno bende ne neno opira. Ok mana miyo Harambee Stars mijing'o to bende neno wuodgi Austin Odhiambo. Kata ka gweno pok komuonyo bando e dakika mar 12,
Odhiambo mane okonyo Kenya yudo loch e